Mbele nikech sikul be koro ya wuok tich. To nitiere joma ojote sikunde. Erokamano. Kaka county government wan kod halls wa mwaluongo ni designated evacuation centers. Wan kod 6 designated evacuation centers. To kendo wan kod the gazetted one magin skunde to gin kanisni gi kuonde mopogre opogre. Skul idhi yaw to mano dhi kelo chandruok mang'eny. To gima wakwayo jogwa nikech nitie moko ma gin gidak gi familia maggi. Koro mantie kuonde ma designated to pod wabedo tiyogo kuonde ma gintiego. To jok mane skul to koro bo chuno ni nyaka giwuok kuondego. To gima be wabotemo timo en loso moloyo ka halls mantie skul molo the county schools mondo ka de giyiene jogi. To gima timore ni wan gi geno ni kaka noseland gi jo meteorological department ni koth nyadok chien. Ka koth odok chien kaka koro Rio nyoro gi kowuono to wabokwayo jogwa mondo doge mieche. Odong dala ng'wen kende. Gima watimo en Idhi mbele waziri. Odong dala ng'wen matin. To gima watimo en ni ka ginya bedo integrated within the communities. Nikech gima duong' en ni nyaka gibed in safe grounds. Okwanya keto gi kuonde magi inyore. Koro mane gima watimo gi partners wa mondo wane kaka dwa kony jogi. To okwabi yie mondo gibed kuonde magin exposed. Nitiere weche ariyo miwacho waziri. Mokwongo en ni udhi manyo negi kuonde jot miluongo ni designated camps. Be useng'isogi joma nie sikunde. Useng'iso ni koro un kaka joma ni Ombaka ka wuok ka mae kama udhiye. Nikech odong dala ng'wen kende. Ing'eni kata mana Ombaka kanyo. Kata Ombaka kanyo no wan gi halls which are separate from the classrooms. Nitie churches ma nyithindo ok bibete. Mane gima watimo gi administrators. Kaka ing'eyo structure ma Kisumu County Government nitie nyaka village administrators. So through our village administrators mano gima wasenyisogi nikech gitiyo very closely. Gine magimiyowa kata data. To wan nyaka gi sub-county administrators nyaka ward administrators. Watiyo kodgi very closely gi national government. National government wan gi the DCCs and the ACCs. Nikech gini en collective action. Wang'e very well ni disaster is a joint responsibility. Koro wamuomre wate watiyo together to communicate gi jogi. Waziri